In fact, Kevo is a very good musician who is not serious with music. A very good musician. And he has energy. But he's not serious with music. With a unique voice. Yes. Remember. Kevo makawili nige duonde moro very unique. Adwa kawuono to kwan ni jothumbe man nitiere industry ka man gi talent but themselves gin giwegi gin ok gin serious gi thum. Wantiere kae gi osiepa kabisa iluongo ni Javan Makajudo. Mara nyathino nigi talent. A very talented guy. Javan osiepna nigi talent. To nyiecha ok serious. Gi talent. Javan osiepna ok serious. To Javan no kichaki duogo production. Ng'ama nyalo inge kata Wood Phoebe mwacho no onge. Anyiso wadier ma Nyasaye. Javan oingo Wood Phoebe production. Mabor marach. Mabor mang'eny. Production ka. Obera nyecha go gicha gakili. Bingene Javan ne Wood Phoebe yudo kany. Javan no yudo ka Javan osegolo thum ang'wen. Mano wero godo KMC moro nitie Kanoka gi nyare moro kanyo girlfriend ne moro kanyo. Mokni Javan Wood Phoebe. Wood Phoebe no neno gimoro kuom Javan kaso dhi okaw Javan from Ayanga ahero ka iluongo na Ayanga studio kia. Koro ken kaka wan wang'eye oko kane atimia Javan no puonji. Omera Javan no Wood Phoebe no riembo marach ma wane mane wako. Wan no riembo go uru bag ma wane mane konyo. Kinde moro. Ununeno lweny masane gi. Magi thindo. Muneno chwako matindo. Magithindo. Javan no osekale mang'eny. Wach Wood Phoebe ni tware no wacho ni kochako luong nyinge to boloro gini. Ware. Omera. Kenya. Wane Kenya. Koro ni kwano Javan is not serious. He's not serious. Very talented. Both in Kevo production and in music. Kevo Makawili is not serious but very talented. Yes. Very talented. Wood Patricia, very talented. Yeah. Papati is another one. Papati is another Talented but not serious. Another talented artist but not serious. But he's becoming serious. Somehow. Ncha se loso kode. Okay. He's becoming serious. Mago talents ma wan go. Gibeda ne serious mondo ng'e ne gicha no morgi nitiere ng'amo miyo gi tijno ma en Nyasaye. Tewo gole koko thiera pogi pod gocho mana Kibera kun Islands ku ng'amo no ng'e onge. Pod gocho mana Kibera kocha. Koro wa Kibera wakele Islands. Wachako bayo kode Islands e Nairobi kone gi kone. Ng'ama no luonga ni mondo wa support Okoth Jarapogi ng'e ng'at miluongo ni Obala director. Obala director osenindo. Ene mano biro manya gi ng'ato ni Wuoda Jego. Mondo a support promote Okoth Jarapogi. Na promote I'm very sure ni e Wangla industry ka. Fans kata ntiere fans mag Wangla ma ung'eyo jothumbe gi through my platform. Yeah. Nitiere kana jomo ko yudo kayo kana bona nitiere kae wea. Chakitira kui wea. Koro watiyo go koth. Then ka na wuok an mana wuok. Kuonde giteto an ma wuok ng'ama riemba onge. Awuok kenda nikech samoro gima dwaro pogore gi gima dwaro. Kana no ka tiji bende tek away kech mano mari. Koro na wuok Kokoth. Kokoth to asewuok machaka duogo machaka wuok. Kech awuok Okoth ok ni ema miyo wuok awuok nikech management ma en go. Gin management moko mag walo. Ineno. Og dwar dongruok mar jathum no. Management mag Okoth. Gin management. Okoth is a very good artist. I'm telling the truth. A very good artist. Artist who can go far. But the management is getting Raj kabisa. Very pathetic. Bingeni management mar Okoth mogolo momiyo wachako maybe ng'eyo Okoth mokete standard mo. No. I'm telling you the truth. Ng'amo miyo chak ng'eyo Okoth. Okoth no mokuongo nigi juok dalage mamare. Juoke mar thum. Mane ng'ama no mano miyo kamano kuongo ng'ere. Kasto
nitiere an iwinjo ka ng'isi ni ng'ama nomanya ne en Obala director and Wuda Jigo. Mage jok manomanya mokela kokoth. Wan ema ne wachako ting'o koth ni malo. Koro kineno ka nyota ne chako ne ka en ng'ama nigi gimoro talent. Ongo biro chuore kuome. Iwinjo? Koro dwa ni mae jogi osebiro gi paro mar mae. Yani ok gidwar ne ber. Winjo. Koro nitiere yo moro ma samoro nyalo neno godo gimoro maybe. Tiwacho ni wawuog ka kapok obedo kama. Wawuog kapok ogore no. Osedu Okoth noduogo mugi bwana management ber duogi wachako duogo moti. Wachako tiyo chako kelo kendo ng'ama chielo ma mang'eyo management ne ni rach kabisa. Doji to pa neno ni ber lakini onge ber. Koro nawacho ni ikoni inge management kaka rach but jito puoyo ni ber. Akone kaka pok okethore gi kaka ng'eyo gi kaka ng'eno dhi kethore kaka paro. Wakuonga wuogi. To mano ng'a? To kawuok Monde yudu paro ga nyasuba kod Elisha Tutu kaka skiza tune mari D-Star apura chela Star ochiko aria dek hash Samoro temo gonasim mama temo gonasim Oteni usuni kod LTN Luo Trending Nation. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Yes, Nyakuramogi machiegni kendo ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation. Kawuono wachako duogo kendo wan gi wendo manyien mabende wadwa ni ogoye kodwa mbaka kama tin iluongo ni Dhiang' Radida. Dhiang' Radida is one of the people ma wan godo e industry ma bende osebedo ka promote jok mopogore ji mang'eny sana. To kata kamano ji osebedo ka manye to ok nyal chopo kuome. Wan kaka LTN wachung'e okang' manyime mar manyonu jok modwaro kendo kelonogi achiel kachiel. Kata kamano wamedo kwayi ni ko ing'e maber ni pok subscribe ne Luo Trending Nation to subscribe. Subscription en gir nono kendo akia gimomiyo wan joluo kwadwa ni wa promote wan wachung' okang' manyime mar promotion ting'eno kenya promote ki ng'at achiel but kumako badwa to wanyalo bet kama iyude information kama nyalo time promotion businesses magi to gi gik machalo kamago. Pod idendano mari na chino jamone mbele chieni mineno mbele mioko bed koda kanyo mondo wawinja nene to Dhiang' Radida nega ng'o manyien ang'o modwa kelonwa to be ing'e Dhiang' Radida otek wabeduru kanyo iluongo ni Luo Trending Nation. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulongi mani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla ong'eane life mar jothum gi familia margi ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete gato wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation ne adieri makende. Yes, Nyakuramogi. Wasedonjo kaendi iluongo ni Dhiang' Radida mwenyewe. Dhiang' ng'eni ji winje to pok oneni. Jomoko be neni anena to pok owinji. Jomoko be ng'eya lakini kuonge kaw thuolo ni kuonge mos jopiny. Nyakuramogi jwang'a mosu. Kuero kaw kuero duoko nikech anto daka chuno. Don kata unu neno ka daka chuno. Koso nyalo chungi. Ka ng'ato yie kaw mos ni kaw. Oyie chuno. Ko dwa ne chun bende ok chun. Ka ni koth chuno to chuna.
Dhiang' Radida kawuono donjo ma iluongo ni Luo Trending Nation. Wasebedo kwa gombaka achiel ariyo adek motenore maybe go angla, motenore gi kaka jawadhi, to in bende in achiel kuom jo ajawa. Nitiere jok mang'eny masani wuok to gigombo bedo Dhiang' Radida. Ok ikuongo ikongi ni Dhiang' Radida ni en ng'awa, maybe to nochako nade gima chalo kamano. Mokwongo wacho ni igomba ka jawa to an bende an achiel kuom jo ajawa. Omera ok ajawa, isenena ka jawa kanyo. Ok an jajawa, a correcti. Aparo ni jomong'eya kaka music promote. I promote music. Yes, among other things. I promote music, an MC. Ta ahinya gima na chako go en music promotion. Ana promote ga music. Ka thum mit to wa promote. Goye mocho, yani ing'iyo kaka onyalo chopo it oganda gi yore mang'eny, gi yore te. Konwa ni in ere kaka ne chako tiji mar music promotion ni endi, ma koro I develop into an MC ma kawuono waneno Dhiang' Radida. Then kodwa ni to thumb ng'ama ne chako go promotion no be wang'e ni ng'ane ne chako gi ng'ane. Asetemo. Promotion nachako gi simu. Nachako gi simu. To naero thum kabisa. Anaero ga thum. Ananyuolra ng'ama ohero thum. Ng'ama olawo thum. Naero thum seriously. Koro nachako timo promotion to ne antiere gi idea mar bedo gi radio. Some of you out there luonga ga ni Dhiang' Radida FM. Nitie joma luonga ni Dhiang' Radida FM. Nitie jok ma luonga ni Dhiang' Radida. Maparo ni Dhiang' Radida kende joma koro nyong'eya machiegni. Ok awacho ni ng'eya machiegni rach, kata kuongo ng'eya ber. Gima duong' nung'eya. Promotion nachako chien kachacha. Kanaero winjo thum to ne aketo ga e Facebook. Naero ga the live. Nayawo radio namoro ot mar walo e ot. Niluongo ni Dhiang' Radida FM. Koro ka mana chako godo mos ka promote thum moro naero kabisa ma Tony Ndiema mwana wero baby kiera bi makilweta mama bi yuena pi wang'a bi wuothe koda. Thum no ne mitna kabisa. Koro thum no naero goyo kabisa. Ne an ga gi followers e Facebook kabisa. Jok loka, jok mane follower mang'eny ne gi loka nikech natimo ga late hours show. Reta no. Koro kanyo ema nachako music promotion. Koro kine ka gichana chako gi promote music to akete radio kaka radio form. Koro gima nachako chana dhi aweyo ma donje radio nikech no dhi omanya through that. Radio Lake Victoria no richa through that thing manatimo. Mane kaka ne gin andika tich radio. Yes, man aweyo music promotion cha. Manyiso ni in nokawi ibet radio kalure gima ne timo. An na donje radio kalure gima natimo. An ok adonje radio na somo media. Ewenjo. Na donje radio kalure neno katime maber Facebook kacha. Koro ne omanya gi jo radio. Yes, Radio Lake Victoria mane gima ne gimanyane. To Dhiang' Radida ji osebedo ka gombo, ng'ata gombo ni mondo bede radio presenter, uti TV, like radio stations gi ende. In wanini kiwe radio kendo ina Dhiang' Radida mwang'eyo. Okikonwa ni to Syrian ma ne yudo kok gichuli maber, koso ni misbehave to giriembi. Ano ka misbehave to riemba. Kendo kata ni samoro ng'ato nyalo ketho ne ng'ato tich. Dine ng'ato ketho ne na tich, dine jomoko no ketho na tich nikech gitemo wuotho kata radio kanyo several times mondo giketh na tich. Radio na weyo. Gimomiyo na weyo radio na yudo ka en tich manono. No, Dhiang' Radida. Ichake matek manade introduction. Radio tich manono. Radio tich manono. Gimomiyo tich manono chalo kama.
nayudo ka media mana nikech nayude through media. Nayudo ka media mana ginene chayo inge. Facebook cha nayudo ko inge. Nikech no chudo yes. To pesa mingisi ni chuli no be okine. Kian kama ne antiere cha nayudo ka okane pesa mane chula. Ni chula go to noko donjina. Mario ka ngari. Donge noluongo jodhiergi mondo yud lamo jonyuolwa kod kaka talanta kaka skiza tune mari D-Star apora uchiel nono star 416#. Sepe noluongo jokoko diero tiendo ane lamo mama nae mokonya. Oteni usuni kod LTN Luo Trending Nation. Koro wan kaende ge iluongo ni Dhiang' Radida. Dhiang' Radida, you've been in this industry ing'ama ose promote ji mang'eny. Ne wan kacha ni podi penji ni wacho ni tich radio en tich manono kabisa. Maja tich manono. Okay, an kaka nang'e naneno ka ober lakini gimomiyo wacho nono bende an gi reason mamara. Ok nono kaka ipare no. An man gi reason momiyo nono. Nono machalo kama. Kana dhi tiyo radio nawuok awuok e radio kanyo. Kech pesa ne ok dhi na kode maber. Koro na compare gi gima chielo mane atimo mar music promotion. Koro nano kama chacha ber. Koni nitiere chike. Inyalo gombo ni promote jathum moro ma into gi chunyi ti gombo ni promote adier. Lakini ng'ato to neno nang'o? Ng'ato neno ni in gi ubaguzi. Koro i radio kanyere mantiere ubaguzi mang'eny. Yudo kinyalo kelni thumbe moko nigo. To gin jok ma ong'e. Lakini kigomio ma joma dwano ng'ere to mor jomoko. Yeah. Manyiso ni koro otami freedom mar timo gimene timo kiero. Mar timo gima natimo kaero. Yes, koro nomiyo aweyo kicha mondo adhi atim gima timo kaero. Ma ok oketna e chik. Ing'en ni juogi ok en gima onego bed ni keto ne ng'ato e chik. Kata in iwuon ka intiere kode to kikete gi chike mang'eny omeki kamano. An ang'eyi ka itiyo Kokoth Jarapogi. Yes. But ichaki duogo mitiyo ge Musa Jakadala. Tachaka neno ka kore leng. Kora neno kiketo thom ng'ani, keto thom ng'acha, iketo thom ng'ane. Mokwongo, ere kaka ne idonjo mibedo an MC? Nikech ang'ene maybe jathom oero jok ma nigi followers, jok ma promote gi. Koro maybe no kawi mondi promote jathom moro. Dewa gombo ng'eyo, ne chako gi jathom mane? Akoni ni an timo music promotion. To kane antiere radio. There is this guy whom I love so much. Abeneja Chiga. May his soul rest in peace. Abeneja Chiga nobiro kane kinde go nitiere nobiro interview Radio Lake Victoria. Noyudo ka wan mane wane studio an gi Betty Opondo. Ne wa interview wa Abeneja Chiga. To bende ni yudo ka yuarruok mar jothumbe no mirwake jo radio norwakwae winjo to aduoga fwenyo ni ng'ane ng'ama ber ma ok onego bena donje rivalry mane kindgi kaka jothum kano osebiro ma warado kode one on one ma wayudo ka wan joma onge wach ng'ato gi ng'ato mane wabedo mwaloso koro ema nyino ngisane bwana you can be a very good MC kaka sewinji all over adwa ni bed MC na to chieng' mane abeni okawae penje ni dhi chulo pesa no winjore pesa maber to mana go kwane pesa ni kakawe to loyo na kuma ne antiere mar radio koro kata dhi atime koro atemo time ka pod atiyo radio atemo time ka pod atiyo radio mano gi ka point makoro ne wayudo shows moko Nairobi tabeni ne chunye tek kabisa nok dwar biro Nairobi by then kejero ka Fredi Jakadongo be koko biro Nairobi osetieko
kia mana 1 month. Yeah. Kuro ka through an kachako maketa bene jachiga chako promote maber to wayudo through an wayudo promoters mako mawuok Nairobi ka mano miyo wa shows a beach ne wabiro mo wago shows go ka wago shows go to ne wakoni Nairobi ka makoro kwa wuok Nairobi ka opportunities ber koro chuna kwayo rusa e radio kucho. Angiso gani ya anto podo kaduogi an gi tich moro maka kendo for a month. Iwinjo. Kamane kaka na ji ondo e radio kaka na wuok e radio madonjo chako bedo MC mar jothum. Okay. Yes. Kech radio no kane nitire gi ber moro mane miya. No limit e gik moko manego bena timo mapacha ogeno. Koro kamane kaka na donjo chako bedo MC. Na bedo MC abene jachiga. Abene jachiga ne ng'at moro machunye ber. Kata un kode onyalo weyi ni dhi kony ng'ato. Abene jachiga ne yudo ka seche moko kata kivu maka wili obiro koni bwana adwa ni dhiang' ready do konya kawuono. To bro kawa madhi akonye. Koro ne wang'iyo kamano. Ka abene jachiga notho adong' bedo chako support Koth Jarapogi. A support Koth Jarapogi kinde corona no na support Koth Jarapogi. Yeah. Support Koth Jarapogi kabisa. Wa promote wagole Koth Jarapogi pod gocho mana Kibira kun Islands kunga mongo nong'e onge. Pod gocho mana Kibira kocha. Koro wa Kibira wakile Islands. Wachako bayo kode Islands e Nairobi kone gi kone. Ng'ama no luonga ni mondo wa support Koth Jarapogi ng'at miluongo ni Obala director. Obala director osenindo. Ene mano biro manya gin gi ng'ato ni Wuoda Jego. Mondo a support promote Koth Jarapogi. Na promote, I'm very sure ne Wangla industry ka fans kata nitire fans mag Wangla ma ung'eyo jothumbe gi through my platform. Yeah. Nitire kala jomo ko yudo ka wakana bona nitira kae weya chakitira kui weya. Koro watiyo go Koth. Then ka na wuok an mana wuok. Kuonde giteto an ma wuok ng'ama riemba onge. Awuok kenda nikech samoro gima dwaro pogore gi gima dwaro. Kana no ka tiji bende tek away kech mano mari. Koro na wuok Koth. Koth to asewuok machaka duogo machaka wuok. Kech awuok Okoth ok ni ema miya wuok awuok nikech management ma en go. Gin management moko mag walo. Ineno. Ok dwar dongruok mar jathum no. Management mag Okoth. Gin management. Okoth is a very good artist. I'm telling the truth. A very good artist. Artist who can go far. But the management is getting Raj kabisa. Very pathetic. Bingeni management mar Okoth maugolo momiyo wachako maybe ng'eyo Okoth mokete standard mo. No. I'm telling you the truth. Ng'ama omiyo chak ng'eyo Okoth. Okoth no mokwongo nigi juok dalage mamare. Juoke mar thum. Mane ng'ama no mano miyo kamano kwongo ng'ere. Kasto nitiere an winjo ka ng'isi ni ng'ama no manya nen Obala director and Wuoda Jego. Maga jok mano manya mokela Koth. Wane mane wachako ting'o Koth ni malo. Koro kineno ka nyota ne chako ne ka en ng'ama nigi gimoro talent. Ongo biro chuore kuome. Iwinjo? Koro dwa ni mae jogi osebiro gi paro mar mae. Yani ok gidwar ne ber. Iwinjo? Koro nitiere yo moro ma samoro nyalo neno godo gimoro maybe. Tiwacho ni wawuog ka kapok obedo kama. Wawuog kapok ogore no. Okoth noduogo mugi bwana management ber duogi wachako duogo moti. Wachako tiyo chako kelo kendo ng'ama chielo ma mang'eyo management ne ni rach kabisa. Doji to pa neno ni ber lakini onge ber.
Koro nawacho ni ikoni inge management kaka rach but jito puoyo ni ber. Akone kaka pok okethore gi kaka ng'eyo gi kaka ng'eny dhi kethore kaka paro. Wakwonga wuogi. To mano ng'a? To kawuok awuok kapok awuok bende kapok awuok kanyo mabe podana kode lakini chunya to onge to ng'ama chielo bende chako dwara man Musa. Okay, kinde bende man go Koth na temo promote bende Kevo. Koth bende nen ng'ama chunye chalo dwa chalo gi chunya bende. Nok ohero nyiego. Na wuok modhi a promote Kevo Makawili ni. Kevo Makawili tingo maliero kamoro ka. Paro ni ji ong'eyo. Kata na ng'eyo. Atinge maliere kamoro. Ni dhi kod yes. Maka achaka wuok kanyero bende en bende aneno kana kochako we magi kama na we godo. Owe Mana kama na we godo no. In fact, Kevo is a very good musician who is not serious with music. A very good musician. Would you no go thomomera? And he has energy. But he's not serious with music. With a unique voice. Yes. Remember. Kevo Makawili nige duonde moro very unique. Adwa kawuono do kwano jothum man nitiere industry ka man gi talent but themselves gin giwegi ginok gin serious gi tho. Wantiere kae gi osiepa kabisa iluongo ni Javan Makajudo. Mara nyathino nigi talent. A very talented guy. Javan osiepa nigi talent. To nyiecha ok serious. Gi talent. Javan osiepa nok serious to Javan no kichaki duogo production ng'ama nyalo inge kata wuod film wacho no onge. Angiso wadier ma Nyasaye. Javan oingo wuod film production. Mabor marach. Mabor mang'eny. Production ka. Obera nyenja go gicha gakili. Bingene Javan ne wuod video yudo kany. Javan no yudo ka Javan osegolo thum ang'wen. Mano wero godo KMC moro nitie Kanoka gi nyare moro kanyo girlfriend ne moro kanyo. Mokni Javan wuod Phoebe. Wuod Phoebe no neno gimoro kuom Javan kaso dhi okaw Javan from Ayanga ahero ka iluongo na Ayanga studio kia. Koro ken kaka wan wang'eye oko kane atimia Javan no puonji. Omera Javan no wuod Phoebe no riembo marach ma wane mane wakonyo. Wan no riembo go uru bag ma wane makonyo. Kinde moro. Ununeno lweny masane gi. Magi thindo. Muneno chwako matindo. Magi thindo. Javan no osekale mang'eny. Wach wuod Phoebe ni tware no wacho ni kochako luong nyenge to boloro gini. Ware. Omera. Kenya. Koro ni kwano Javan is not serious. He is not serious. Very talented. Both in Kevo production Makawili and in music. Kevo Makawili is not serious but very talented. Yes. Very talented. Word Patricia very talented. Yeah. Mona kworo ni ji ariyo. Chaka yot ng'inyi ng'a chaka kwan kendo. Papati is another one. Papati is another talented another talented artist but not serious. But he's becoming serious somehow. Ncha se loso kode. Okay. He's becoming serious. Mago talents ma wan go gibedo ni serious mondo ng'e ni gicha no morgi nitiere ng'amo miyo gi tijno ma en Nyasaye. Yes. Winjo. Kata in mitimo marini. In bende ng'e maber ni nitiere ng'amo mi in ngas moro ma ng'ato idho mondo chopi ngas machielo. Koro in bende tim giri ni gi chunya achiel. Winjo. Time gi chunya achiel. Dong kata puonji dong itemo ka. In. Dong ineno ka puonji no bagi mi chaki duoga gini. Magi ne somo. Ame duogo chwa sawa. Awinji na trego. Yeah. Wawacho reality. Igoni puonja temo. Dong itemo puonji ka. Dong itemo music promotion ka. Dong magono tami chaki duogo chako mana. Mechamo temo parody. Mae makoro liel kodi. Mitimoni.
Parody to jothum muno gola. Parody nikech jothum ok ohero joma yani gidwa ni konyogi lakini ok gidwar ni joma konyogi gi yud benefit. Yes. Jothum kata kawuone muyiena na chak timo parody. An ng'ama pok oyware parody kende en Prince Inda. Ong'e kuma piny dhiye. Prince Inda riek, ong'e kuma piny dhiye. Fredi Jakadongo ne en osiepna to nakwaye parody sokoni akikago. Iwinjo. Odongo nago mare mwanyiero kaka osiepna kodhi ni ohit or strike. Kanigi almost thousands kocha. Ng'ane iluongo ne Onyango Papa. Okon maringeni ni talent ma MC gitirawa bwana iwer. Na yudo kaka lok wer chai bwana go vera chama mit. Ke jine wacho ni bwana chieng' ma papa ne rom kodi beniye. An papa ka noromo koda to mosa okono bwana gicha ler. To kodhi winje kaka o trend chako striker. Kagocho ne to kona ne in kane ketho thuma go strike ng'ate mang'eno ong'ise en owuondo go strike akapara ka papa jongi kata kidio kama YouTube niti onge time no nyenja tiyo gi juok joko leko bata gocho ne okona ne in ketho thuma kasto pani mora ng'ate mo insight kendo jo mo insight bende gina industry ka koro naduga ng'ama ber by the way naduga ne anu nyango ne kopona dhe mbeta to tera nyaka dala ne machiemo ode and kumone watch strike no yae poda penyo nyaka sani Odongo machanga mana alando nyaka koro gigi no wacho ni instead mondo ayuara gi jathum watim leng'ane a concentrate gima maybe samoro ok gi take part iwinjo koro mono mia awacho ni wadu atem but parody to kata sani meme ati kora ni bwana ng'ani uye thumego tagoyo koro an natemo introduce but I thank God nikech nyithindo sani omake chwadu parody dala kocha mara sabi kumitero gi beonge kora wacho ni ba TikTok kanyo be magikete kinene koro kinero tiende gi TikTok gi we watch ni gi goy mabende samoro imanye YouTube okayod but ochwade TikTok mara koro an parody pod ni chunya kenda aere seriously kendo nikona ni bwana mari parody ni bwana concentrate kabone gine goyo but jothumbo ok oyie nikech Tanzania osedonje jigoe but piny luo ka ng'ato neno ni miye competition ineno kore momiyo pod aleng dengradide ji ok oherore industry ma wantiere ongera ng'ato wuondi gi wang'e to ongera koro kichopo ka Musa Jakadala Musa musiepni isewe Kevo Makawili ang'o mono timore michake we Musa debed ni ba salungi no Omari naweyo ka Musa kende wuon ng'ama no riemba ne onge and with that nyalo confirm kata kode ama onyalo gone simu to wagochne to winji ng'ama no riemba ka Musa onge na wuok gi reasons ga mamara ana wuon okay yes nikech ang'isi ni gima natimo en music promotion moingo kata MC anatimo music promotion to music promotion ka ok adwar ng'ama keto na limit iwinja ok adwar ng'ama keto na limit koro mane momiyo anadwa na dhige marane kian nikech mage jo thum gin bende wanyalo gero record gi mana ka gihero wanyalo gero record gi lakini gin jo thum to an bende gira cha e mara tengno ka talent opogore en jathum ower gi juogi to an bende an MC kon kido ka gima watimo opogore en mane wa come together mondo wakonyre awinji koro samoro poguru ideology separo okay yeah okay koro mano momiyo ne ibet kendi te wacho ni we achaka chikra kumo wacho ni koso ne yudo greener pasture to na yudo mabe man I thank God Angla industry wuotho masiwuotho no na yudo kamoro mabet berber okay yes koro gisani de wawach ni
stick gi jathum achiel koso sani to koro Dhiang Radida is a brand on its own ma kidwa ni otim ni promotion to ok bi zuia gi jathum moro? Sani to Dhiang Radida en brand ne kien. An sani an brand na kien, an brand mar Dhiang Radida no kien. Atimo MC, atimo event planning. Kidwa ni plan ni event, anyalo mana timo. Atimo act, be acting to nachako nene. Yes. Gimachielo atimo music promotion. Gisani naneno ka Miso timo launching kacha to ine kipao mambele kendo kata kano bit kode e interview to notemo kono wakaecha ne e jok moko ne giro kamano. Na winjo Kanye Ogenya Wunya Rodi, winjo kacha chaendo Taka Jackson, kacha Oscar Magige to gimbende oketi ye kanyo endo une jok mono dhial. Kasto be sane kaneno post gi mang'eny otenore gi thumbe mag Miso Thuango mogolo manyien gi eki. Debed ni nitiere kaka in gi hand ka Miso koni koso osekawi kaka official MC to kidwa poko obedo mana revealed? Awacho ni kabet ka nini media ni an gi sane ja MC jathum manyalo ndika kaka MC ne onge. Awacho ni e media ka ni jathum manyalo kawa kaka MC ne onge. Unless ni entiere gi event moro maduong' moriwo jothumbe moko. Winjo, en a very organized event madhi atieko kode tawuok. Okinya ringo gi jathum. Ni Wednesday wati kodi, Thursday wati kodi, Friday wati kodi, Saturday wati kodi, Sunday wati kodi. Ne pesa mathindo ma joangla chulo jigi. Okanyal sustain ngimana. Okanyal. Ne pesa mango? Ne pesa mathindo ma joangla chulo jigi. Okanyal. Olo. Adhi akonyo event moneno eboneno ni duong' no. Chula wach warum gi kanyo. To mana moyie chula be mana moyie lunga okachundra. Kiyilunga event ni abro biro tim ni gimi luongane. Koro ano katige jathum mora. To maga Miso waneno kichwako sana. Thumbe Miso chwako sana makata sane ngene wad kata ka ng'e adhi yudo ka Dhiang Radida posted maybe 5 minutes ago. The King of Wangla. Ane mana miye nying mar The King, by the way. Wabiro kanyo. Aira Miso. An gi ni atimo gi awache ni juogi maybe. Ano ka er ga jathum. Akunga winjo thum ka ben thum nyalo er. To ben thum makata an kapo na promote to en gima dhi. Winjo. Ben gima owinjore promote. Amiso aero nikech thumbe Amiso kata in kiwinjo ka mibete winjo ka loko ngimani. Winjo ka ketie paro machielo. Ng'ama pod neno samoro neno ra mang'eny gi gik moko ok nyal winjo thumbe Amiso. Kech winjo ka gika chuoe wang'e. Chuoe, but ka in ng'ama dwano loko ka dier thum puonjo ji. Mane wapuonjo waga ni ilungo nang'o muziki inaelimisha Kiswahili. Kioo cha jamii. Omera Miso goe. Amiso puonje. Gina ng'oma ne ing'eyo miwacho ne Amiso bedo king mar Ohangla nikech ano kadwa na pandi Amiso ok nyal bedo gi crowd mainda nego. Dongi iwacho ni and the truth meta.
Amiso ok nyal bedo gi crowd mainda ni godo. Amiso ok nyal bedo gi joma dongo dongo machalo kaka Maema Jalamo nego. Iyuda Amiso pok organize event manyalo chalo gi mawuod koni organize iluongo ne Kadalas iluongo ne Kadalas experience. Iwinjo gin characters mana nikech kata mondo mi bed king ineno ka kata sani kidwa ni bede politics ipenjo ni Umari osetimo ang'o. Koro at least inya wach ni Umari nigi LTN, Umari nigi bla bla, Umari nigi but kikwano gik ma jothumbe moko gi osetimo ok inya compare ga Amiso. In ere kaka ibiro mituch miwacho ni Amiso is the king koso an makura kia kingi Ikia kingi. Kaka mano ade manyalo wacho ni pacha thin. Lakini aneno ka ine mikia gima kingi en. Omera. Omari. Ng'ama kiniluongi ni kingi in ng'ama akiana pime nang'o. Ok nyal luongi king Kiri kendi. Amiso ni ng'ama osedhi e media, ing'e ni nitie jothum moko madhi e media ni wa post to apak jathum wadwa lakini chunye ma yie to onge go. Winjo man. Amiso ni asewinjo kapako jothumbe moko. Kinde moro ne nitiere mane Papati dhi marach. Makata na yudo simbe moko mera okuwogi Papati bwana. Papati ni dhi marach. Papati ni kia timang'o. Amiso ema nowuok mowacho ni mowuoyo gi Papati mowacho ni Papati dhi en gi talent kendo dhi mabor kabisa. Iwinjo. Owe tabia go. Mangiso ni kopogore gi talent ne nitie kaka ochako appreciate talent mar jowetene. King en ng'ama jite nie chunye. Jite nie chunye. Ohero jite. Kibed ng'ama oherore kende. Mawacho ni no wewe mes kanyo lal kuro. To Amiso ne king'iye kite nitiere nyaka jok moko mokwongo ne thum mabende uneno ni samoro gin king. Uneno ni samoro gintiere klas moro mikwanogo. Lakini Amiso yudo ka kite ok lokre bende. Kido mane ing'eye godo cha ing'eye go Amiso. Iwinjo. King mane ma kite lokore. King kite ok onego bed lokore. Onego bed ng'ama constant. Yeah. Omera thumbe jidare thumbe luo. Kene buneno. Gi beat bende. Idare go te. Chomo kama chielo to Amiso yudo ka pod owacho cha thumbe luo, owacho cha dholuo e thumbe ge kaka gin. Kendo kaka nego e chon 12 minutes, Yes. 12 minutes, 10. Dholuo chemo wacho kacha e thumbe ge. Gin dholuo moromo ng'ato bedo king, gin dholuo miwinjo gi joma dongo makata ng'ato ka winjo thumbe Amiso to biro winjo ng'ato ng'ano wacho dholuo madongo bana. Ng'ano wacho dholuo motegno. Iwinjo. Jothumbe ma iluongo ni king gilalo nyaka dholuo no. Giwache nyaka dholuo no gi sunga moro. Winjo. Koro Gitero culture away. Gitere away. Manyiso ni ng'ama Amiso ng'eni kata king'iyo suche tineno ka en sura mar Afrika. Sura mar Jaluo. Jaluo en ng'ama suche chalo gi mar Amiso kamano. Kata mara kama. Winjo. Koro onge kaka ng'ama tero culture away nyalo bedo king. Onge. Koro in ok inya appreciate kata mana jothumbe mitiyo gogi iwache ni at least nitie kaka giting'i giteri kumoro nikech awinjo maka in concentrated dhiang' ka ok iwache ni natiyo gi jathum makama at least notera kumoro koso in jogi ne biro kiseng'eri nikech ing'eyo jo Angla be claim ga ni they make people from their platforms. Omera ka onge ng'ama make wadgi. Angla ka ng'ama make wadgi onge. Gimeki nade to chuny gi richo. Lakini anto
Nagi gisetemo ting'a malo by the way. Wating'ore kodgi malo, giting'a malo to bating'o gi malo. To gimoro ma wach ni ng'ato choma ni ting'a malo ter to onge nikech na atiyo kodgi to gichula kamano. Lakini ting' moro ma ng'ato nyalo neno ni dhi malo to neni e wangla ka. Onge. Ni dhi malo to neni. Wangla waka. Bana jawangla dwani ket pachi e bul ka bwana. Odwani ket pachi e bunde ka gimoro makalo tok bunde no jawangla dwa. Makunini ni ati ni think beyond. Nyakoramogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny? Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kiondko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembni wa magin 07 11 92 32 74 kata 07 02 39 55 62 kata 07 68 21 42 bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN Luo Trending Nation. Mano onge wangla waka. Ni dhiang' redire dwa no par mokalo angla kanyo matin. Mano onge wangla. Wangla dwa ni par kodgi. Kiki par mokalo band leader. Baro taner mati. E par makalo band leader. To wuod ma wan jok manonyuole senyuole piny wan nyaka waket pachwa e piny to nyaka wapar bende kaka wanyalo nikech an dhiang' radida an ane piny gi gimomiyo ino mari nashi ntiere piny gi gimomiyo Amiso Thuongo ni e piny gi gimomiyo kien wa kuonde mopogore opogore ka swarado kamoro then juogi odhi oriwowa winj koro jo-Angla ok oherore ka giherore kapo ni giherore kata launchings gitimo ka koro wang'isi gimomiyo naweyo bedo MC mar jathum adwa wacho ni maler omero mari ithagori gi jathum ubedo kode ong'eyo maber ni in MC kendo mane kaka ondiki e band mano gima timo jo-Angla te chakre muluongo ni king no nyaka piny jo-Anglo ndiki kendo ng'e maber ni inte MC ma maber ni in MC ne kendo ndiki tich lakini chieng' motimo launching tibro neno ko omo MC moro kamoro Obina onyalo omo Obina onyalo omo Jalas onyalo omo Eric Omondi to kendo Eric Omondi ok obi chulo pesa manochuli kae siling 2,000 kata 3,000 kata 5,000 ok obi miye mano obiro chule siling 1,000 pieche gi wiye kata 20 kata 10 ma deposit no se miye becho yes Iwinja sechego inte MC ne muchandruga ko kode wi wil ni tini yini pod chuli mana pesa moro michuli gacha kata komedo to medo ni moro ero bedo 10,000 lakini ito mimicha kori pani ngani ngisi yango odwaro dongruok ni banyizo ni ino to ng'eyo kendo ka chabo ndikne kata posta ni MCs Dhiang' Radida Ogina Koko Pengle Obina ite motiyo kodi pile in Dhiang' Radida odwa chule siling 2,000 mage wang'ne yudo komiyo 10 to un kode iye ka 2,000 ni be kata 5,000 midwa mini be wang'ne igo e simu mi jatelo adwa neni jatelo awuok jatelo watimo nang'o jawanga adwa ni saye kamano man ne Dhiang' Radida to kanya kasi ng'eni imbende ine midwa ni chaki kone ni Baisaboro Baisaboro in ng'en donjo chon Baisaboro Eric Omondi ang' ne donjo sa 6 yes in ng'en donjo chon Eric Omondi to ndiku go
Eto ndiku kode. Obina nitie. Lakini in wang ni donji chon chak program nikech in ga MC ka. Lakini ineni mana sa tich to sa miso lweto ofuku ya appreciate juogi nikech juogi en wa appreciate ok nyal chulo pesa. You appreciate. Seche mi yang appreciate juogi tido ka mar ngacha cha you appreciate mamalo. Mano kela e wacho ni ja ohangla ok ohero dongruok mar wadgi. To mano kela e wacho ni mano miyo aweyo bedo MC mar ja ohangla. Kapo ni en gi tich moro ginene oluonga. But ingini gimi wacho no ambe asenene nikech ambe asebedo katiya jawa. Ng'ato no wacho ni jo ohangla cannot make somebody. Cannot. Ma iyudo ne kata ng'ama ji pakore ne ng'ane ya lwet ng'ane. Let me say for example Prince Endo owuok e lwet Emma. Ng'ano iyudo ni noken wuok ma ng'ato wacho ni bana koro we anyiew ni bul. Iwuogi. We anyiew ni gine. Gisieme niya ni an ng'ane no wuok e lweta na miye gini odhi chako bando. Iyudo mani ng'ane oleo. Oduogo wacho mana kien ka riembno beno ose riembe mo jare mo wach weche mang'eny e toke. Iwinjo mone kodhi mbele koka binyalo yiene mondo wach ni owuok e lweti to kin e tiendi lakini ka kodhi mbele be ok oyie mondo wach ni owuok e tiendi. Ng'ane no weyo. Ami advice to tamore. Ang'ise ni kiang'o agene. Lakini kiwuok midhi mbele mineni tibiro winjo ko ng'ato wacho ni ng'ane ni ng'eno wuok e tienda. To nok oyieni mondo iwuogi. Ok giyiene ji. Inene wangla ka. Ok giyiene ji kidwa wuok omere nyalo goyi gi yore te. Ai nyalo goyi gi yore te. Yes. Ka ok Nyasaye onge ng'aketo wadgi jiko. Ka ok Nyasaye. Manyiso ni e wangla en kakitiyo en tiji ema goli oko. Onge ng'ama nyalo wacho ni bwana ane magolo marinash. Ane magolo ng'ane. Tiji ema goli oko. They have that opportunity mar golo ng'ato. But ok gidwa. They can't. Koro en kakitiyo kode maber. Kakitiyo kod opportunity maber. Kakitiyo kod opportunity ni maber. Inyalo yudo ka jathum moro tiyo gi MC moro miwinji ka ji wacho ni ng'ane ogolo ng'ane. For example Elisha Tutu ogolo Amata. Dong nitie jok ma bende osetiyo gi Elisha Tutu mang'eny to pok ochopo kuma Amata ochopo. Pok owuok. Nyiso ni en kakitiyo. Ng'inia ma en Elisha Tutu. Ma en Professor Amata. Last men jake. Jogi nigi nyike mopogore to jogi wuok kuonde mopogore. Gimoriwo jogi en be wawacho ni en ang'o. En osiep moro kanyo. Osiep to jogi jawe moriwo. Jogi oradoka. Koro en kakitiyo jawa kama ber. Kakitiyo. Kopo ni imako osiep ni edwa mer. Timera. Kendo giwacho ni ng'ane dongo chako ng'ane ok ni serious. Ng'ane ok ni serious. In ema kora winji. Koro ibiro yudo ka ng'ato ok dwar dhi mbele mar nyawade. Kech seche madwa chuli siling 2,000 to ng'ama luongo chamo ok otiga go pile adwa chulo siling 30,000. Be adwa ni dongri? Ok idongri. Onego wachi ni Omari ma kawuono biro. Ajamiga 2 amedu ni 8. Kawuono ng'ane obina okaona 30. Adwa na chulo bina 30 ibe 30 ng'ane 30. Iwinjo? Apromoti. Kata gimbende nitiere promoters moko ma samoro promote tok yud benefit. Ng'eni nitie ng'at mang'i bende ni dhiang' radida dhi kelo ji adi. But iyudo ka nitie promoter moro mobiro to miya 20,000. En onge gimomiye back. Koro gini ne miyo yawang' kaparo ka ne miyo oko neno maber. Nineno ka gima ng'ato ni there is a joke somewhere matugre mok ber. Koro nakoni let me be me. Kikalin kod ng'ato. Yes. We abed kiyan makata kapone Sandra kiyan. Iwinjo Omari. Yeah. Oloy dhi ng'eni unyalo koru kamoro mudhiro ng'ato ng'isi ni mbele kacha rach. Mbele kanyo rach. Ting'eni un kode, udhi kode. To udhi uchaku moko kode. To dugo blame. Udhi umoko kode kanyo. Samoro kidhi kendi to nyalo dhi.
lakini kudhi kode tu dhi moko. Koro kik imi wadu moki, kapo ni wadu wadhi odhi. We odhi kende. We odhi kende. Umoko moki. An kamoko kenda. Ok ni ne wamoko gi ng'ane madhi tang'ona kama wadhi. Wamoko gumari madhi tang'ona kama wadhi. Umoko kende. Dingra ditagi sani kuma wanglo chope. Ingeni wan wawacha kaka en. And ber bende ko wawacho kama eka gini rumo nikech kata ko wache ti wache. Iwacho ni mondo mi ng'ato bed kumoro dingra dida nyaka ilosri as in nyaka ibed gi imany kaka yudo teko moko makata kipost gimoro tinyalo yudo ka ji borore kanyo comment. Iwinjo en gima sani dhine kata jothom iwinjo kane wan gi ring, wan gi kitamba, wan gi pi mikuoyo gik machalo kamago. In kaka ng'ama maybe sebudho industry in gi some experience. Is it working mondo mi wajiw jok mapok oyude mondo yude? In bende kaka ipenjo ni ber kabisa. Kendi penjo maber. An bende winjo ko wachore. To in miwinjo ko wachore ni itise nene kanye? An personally pok anene nikech Amiso nopenja penjo moro niya. Kipenjo ng'ato ni jajuok, koni ok ajajuok. Ijachude, ok ajachude. Ilemo, an alemo ga. Manyiso ni lemo en gimoro ma ng'ato ng'eyo ni en gima ber. Koro kata ji poko ni tiwachi ni inya kata mana pengo ng'ani bwana ana lemo kaka pok ane tingeni onge ng'ose ni kilemo to kongo kata ng'ato siyudi kimadho tinyalo chicha na bila ambi kamera ga search. Koro gimomiyo pok aneno gini en nikech ring en wang'e maber ni oyae teko mar mudho nikech gimoro amora ma moko luar ko yae polo mano gimo yae lwet dhano to ka en gi power moro matin to iluonge ni power mar mudho, teko mar mudho. Omiyo ng'ama nyalo yie ni an kode tek. Koro mana kwa wache ma chieng' moro chopo kuma koro wanene ni ma en. Ang'o me ochune ni en gima nitie to onge. Keche wangla waka. Thum no chago chon Omari. Thum ne hit. Makata moloyo kata ma sani hit gi. To thumbe go ne hit kendo no hit nyaka sani to ne onge social media. Kinde no bende ne juoko ni muwacho ni ne onge. Ni doka thum hit. Dola ka bari gini no hit. Hit thum bro hit kalore gi kiko thum maber. Onge okapar ka nitiere losruok moro. Juogi en juogi. En mani kisefwenyo ni juogi ni nitiere kuomi. Mar timo gimitimo ni. Mang'ato ok ochuli mondo itime lakini itime. Moko ntimi keto nyaka pesa ni. Iwinjo? Koro ka juogi ni isefwenyo ni in kode to itiyo kode maber. Onge ka jayath moro ma chuno ni ng'ate dhiye nikech iwacho ni jathum nigi juogi. Jayath cha bende nigi juogi. Donge bende nigi juogi. In kaka ok nyal wuoyo gi juogi gi mondo konyiri wacha chak idhiri ng'ama jayath ma ok jathum mondo dhi wuoni gi juogi ma ok meke thum. Manyiso kidhiri jayath inyalo poko mi juogi mok mar thum. Dongo dhi mi mok mar thum. In tigi juogi mar thum. Ng'acha nigi juogi mar yath. Ng'acha en gi juogi mar yath. Ji omi gik moko mopogore. Nyasaye nomiyo ji gik moko mopogore opogore. Iwinjo? Jathum, ng'ato kosebedo jathum. En juogi. Japuonj dak wer. Ivrido kanye mane japuonj mantiere gi juogi lakini odhi osomo puonjno biro wer. Lakini ng'ata mongi juogi mar thum no dak wer. Bwana katitem tok donje. Katitem ok donje. Iwinjo? Ok donje mi neno kata kanyalo neno kata ka jikweri ni bwana gino ok donje. Makodera mosiepni keto kanye. Makodera dog no ka thum cha nok donje. Ne wang'iso ni bwana ok donje. Noweyo. Ok donje. Otemo chiero gimoro maonge.
Makone onge juok thum. En gi juok engineer. Goala. Thum. Okanyal. Iwinjo. Osito Kaleno wacho gimoro. Nia. Thum nowe bedo thum ka jomiel nodonje thum. Tinde thum ok thum, thum nowe bedo thum ka jomiel nodonje thum. Jomiel nowe en ni thum en ka ogwuogi dhi law mwana. Mupija wacho. Manyiso ni thum nowe bedo thum sama jomiel odonje thum. Ya ng'ato mielo thum to gicha mit ne ten gi pesa ne moro matin. Yo wacho ni wambe watem wer bwana. To To mose ji apar. Mose na. Dhiang' radida. Kasto gimoro wuode noseng'e wer. Onge. Dong nitiere jok mowere nyaka e studio to kodhi live to tame goyo nikech okopo jowetene. Okochon nyaka kopo kata ng'ama gin ge Kenya ka. Onyalo kopo kata mna kumoro. Onyalo kopo kata ja Tanzania. Yes. Nitie jothumbe mang'eny Kenya ka mokopo jo Tanzania giloko mana wende. Giko parodi kumari. En mane giloko gi dholuo. Keso uwe ni magonge. Giko parodi kumari. Koro ipenja nang'o mang'iyo ka promote ng'ato. Mage gik makoro ang'iyo. An ga promote ang'iyo ni thumbi to dhi gik kanye. Odhi gik kanye. Manyiso no kinya kaka thum ni thum mit ji mielo ji go challenge TikTok. Omera. Ang'isi thum no nitie kaka ng'iyo thum. Ng'iyo ni thum ni dhi gik kanye. Wuon thum owero thum message men go. Thum ni gige kanye. Manyathini chal gi chiega. Keluru gochi Nairobi kae gesa pong. Nitiere hitting gi trending. Awiji. Winja. Nitiere hitting Get trending. Kik mistake gik mokariyo. Omera nitiere thumbe dola kabari moko mopani kata ni yudi kaka thindo tinge Kenya kasa. Kendo neno ka pod johero gi kendo ka dolo chung wer to pod johero gi. Amilo Sela yedwanda. Aweri wi mapera zaidi. Sela ngomaraje. Na markete. Iwinjo ka gen mago joma no hit. Weuru gik moko manyathine chal gi chiege kiang'o. Idonje thum garaka. Araka mingi. Kinyi tikoso gimiwer. Ikaw message te dhi dhure thum achiel. Message manone giloso kata thum apar. Tigo thum moro mos moko mbwaka ni godo. Manyiso ni wamayo. Wana ng'iyo ga kada promote ng'ato tang'iyo ni career mare ni odhi godo mabor machal nade. Mano omiyo ka we ite lwar. An ka we industry kate kaka lwar bi. Kajago kodini dan ng'iyo kamidwa dhi. Nitie jok moko ma bende awe chien ka gin stuck somewhere. But before gidhi mabor nyalo bende omogi. Awiji ba. Yeah, and money advice, they don't get advice. You advise them, they do the opposite. Ngatolal mina nana ngantolal. But you advise him, otimo the opposite of what you are saying. Manyiso ni koro in kata sani achuli pesa ne Dhiang' Radida dwa ni promoter. To thoma okineno kadhe kumoro. You cannot agree itim koda business? Nitiere moko moka timga. Yeah. Nitiere moko moka tim. Iwe pesa? Nitiere jo upcoming artists mang'eny. Mose bire inbox na matamu. There are many. To mano to ere kaka koro wadhi nacha talents nkech ka upcoming gimoningo bene wajiwo to in itamo gi opportunity. Dongi neno ka koro nitie jok mikel talent gi. Makel talent gi in seche mani sefwenyo nini gi talent ngama ning'e nade ni ane manyaka ting talent ni malo. Nyasaye oseketi kumoro mar ting'o bad jomoko. Koro iting'a tinga. Ok ating'a bat miting'o to kinyo gore piny. Nyaka ng'e ni bat miting'o ni en bat man. Iting'e kama. Odhi jony gi kore koso dhi yie pod iting'e ating'a.
Winjo? Koro iting'o, ikuongo ing'iyo. Ing'iyo. Kuongo ing'iyo ni to bende en ng'ama mochiko yo gi thumeni. Dira gini useng'awo mara kare promotion ok yot kaka napare cha. An apani koro kaka kwayaka to ng'ata ng'ata mawer omany dhiang' radida to promotion. An wall na to kik ibie na promoti. Nyaka kuongo ang'i. Kendo an anyalo nitie jothumbe ma singis nyaka kuongo abi kama igoche. Ang'e neni kaka ginene. Kech nitiere jok moko mabiro gidonjo. Bwana nyithindo ng'eny Ohangla ka. Nyithindo ng'eny. Nyaka jomiel. Mabe ka beto nego beni kiro ni gi register koka gichako. Kisefwenyo ni gijuogi to register juokino. Mondo wang'egi opera gi ng'eny. But nitiere moko mawer akuna. Nitie moko manosechako wer, manotemo wer akuna mabe ochako bet ka kuna gigo ka ng'ama oseng'egi bende onge. Gin kendgi gifwenyo ni onge kama dhi gi gini. But nitiere talents oko. So ng'ama talented ti promote. Yes, awinjo thumi. Ka awinjo kuma thumi nochikona, abro promote. To dong'eni wan bende wan gi gimoro ni ng'ato dongore kaka omedo bet kaka odongore nikech kata mana Miso Thwango for example. Thumba Miso monochako go ke masani owero, idhi yudo ka nitiere pogruok. Koro donge nyalo chako gi ng'ato kower akuna to o progress kode. Nikech nawinjo kata ka Miso wuoyo nowacho ni nubedo piny nyaka chuny otieno kundiko wer. Nyiso ni nitie kuonde moko ma uchi pin kowacho ni aka kama Omera. Ng'ama serious nena kama. Ng'ama serious gi gimotimo. To ka en ma ok en serious to in idwa bedo serious to itoki in gi juogino. Juogi madwa kete kamoro no iti ionge go. In bi tiyo mana gi mari ni lakini seneno ka mare cha to ok serious. Koro in tiang' iketo mari obedo hotel ne mare to ne mogolo thum. Nyiso no nyaka ta drain mari. Onyalo kata drain mari. Dengijo ni ng'ane orumo. Onyalo drain mari. Dhiang' radida jok makoro wan godo e piny industry kaendi MCs inyalo retri kaka namba di nikech Miso Thwango pile kipenjo to ni I'm the king. En okuluoro wacho ni I'm the king. In kaka MC mar Luo inyalo ketori e namba di. Oriedo namba. Dukata thum wan kaendi gi king. Ok ang'eyo ni riedo namba. To kiriedo namba to an namba achiel. Ok ane MC manyalo nyala. Kapo ni piem to an namba achiel nikech an apiem gi an awuon. Ok ang'ega ni uriedo namba to kiriedo namba. Kapo ni riedo namba to namba achiel nikech ok ang'ega na piem gi ng'ato lakini ka piem gi ng'ato to apiem gi an awuon. Apiem gi sidaga. Maonge kaka in owuon nyalo biti in owuon. Koro pod in number 1. Pod an namba achiel. Awinje. Nitie gima bende ji wacho ni ng'ato nyalo bedo MC to ok ober comedy. Ng'ato be ber comedy to ok en MC. Ng'ato be nyalo bedo ni o act to MC gi comedy to pod otame. Menyiso ni en actor. Is this thing real koso ng'ata ma comedian nyaka bed MC, ng'ata ma MC nyaka bed comedian? Tang'o mwadware e Ohangla, like kako Ohangla. Ja Ohangla dwaro comedian koso dwaro MC? Ja Ohangla dwaro MC. Ja Ohangla ok dwaro comedian. Ng'ato ka wuok e ode mawe kitanda no meronge gima mit ka nindo. Piny montie. Mit marach. Nindo koro mit malo chiemo. Kata ok ichiemo to nyaka wang'e ndi. Be kawe ka automatically. To ng'ato wuok e ode mobiro miel. Kasto MC dwa wacho tore. Ng'eyo to ng'eni kata nondike ni MC en master of ceremony. Ka waka to wadonjo ka nyasi. Ka wae ma to wadonje ma.
Dong jothum be ma complain ne ng'ani ok budh kata like jok mago piano umarito kodonjo kanyo to 2 minutes tingene dhiang' ready to ber kao 30 minutes wanyalo yweyo jako gire moro nyalo goyo. Owuoyo kama nero gi paro mar go piano. Ok owuoge paro mar dhano. Owuoge paro mar piano. En osegoyo on. Lakini ninge gimokeli. Koluongi ni MC titimo MC. MC en ne jo kama bang'e ka otigo ka jathum ni dhigocho kama kama miso thuango dhigocho kama kama ogocho kama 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 kinyan kama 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 mane gimo nego benisi kiparo ni joke ka weche store kapone idwa timbi panga soni to ng'ad gate mondo imiji nyiero gimokelo ji kaen miel nitie jok moko ma samoro onge kata mana gikongo gimokele kaen miel ng'amokele kaen jacha makirwa kao ne 20 minutes stage unless no keli ni comedian lakini ana paro ni manote tije MC ok comedian but nyalo rawe comedy bende bedo ng'ama all round nyalo rawe comedy samoro jathum nitiere gi shida moro okay an ang'eyo kaka ne watime gi Musa waluwo juogi thumno bwana juogi komako mach moloto juoko Musa no komako mach kata stage ne moko dwa nenie mondo kora ng'isi gima juogi nyalo tim ower Musa wuod Nyaseme komako mach to kata pesa kikidhi mi samoro nyalo kawo jama kosa ang'e juoke no makosi biro to ng'ama seche moko nyalo dwaro bathe kanye no buolo neno ka gitimore godo ni seche go ok winj ka ng'ato ni bute wudu kinyo koro wudu kinyo ne yudo ka stage ne dwa pogore gi mek ji matin wuod Nyaseme no en stage ne onge weche thore nikech ngacha tiyo tich juogi ma ng'isi cha stage marinda the same jogo tiyo tich juogi they are very very serious with music they are very very serious doing what they were given manyiso ni koro nitie jok moko ma gin lazy gi tich koro gidwa ni giyiengre kuom MC MC okawe 1 hour moro MC okawe 1 hour moro seche mikawo 1 hour ni ibojo oka gik miwacho to mit but nikech ne gibiro miel nikech jogi no biro mielo Prince Indah nikech jogi no biro mielo Musa Jakadala nikech jogi mege time iwinjo ka gima gidwaro ka iwinjo crowd iwinjo crowd inyalo bedo comedian maber but ng'achacha nosewuok gi mentality mar miel another miel koro mane gima timore wangla kama ji ok understand koro ng'amodhi kacha chilo dhi nyiero mane momiyo ichako wacho nyingi to ng'ato osechako buonjo automatically an dhiang' radida no biro nyiero koro en mental en gimi wuogo ot bona anadhi mielo Indah koro kata ng'ato fani omela kati bed fani nyalo bedo wiwa bwana kori som crowd kisiwinjo ka ibaro wiwa no ok ni wacho gimarach ni you don't know comedy no just no comedy but ngacha nigi mentality no biro miel wene jathum ni mondo miel wene jathum ni mondo gone gi thum sa comedy en sa comedy mano be choma gilos kendi i pan comedy lakini ka jathum biro miel dong nitiere dong simi Kenya loso ga mar comedy dong orgwelo ga jothum jathum onja but comedy yes jathum onja mbungeni gimukele kanya onja mane okudio chienge mabe okonyago adek mfululizo ni bas mano mit chake miwa moro chake medwa mano be jid bo wacho ni wan nwadhi onge gimwanyero kanya Muse mowera wera koro kit gini obed machalo kamano nitiere kind pogruok kind comedian gi MC ka en gi jathum bed MC inionge duol kanyo awinje makare sa comedy be nego comedy en mani pimo crowd to crowd wachano kech MC ni ete comedian
MC ni most of MCs maneno gine comedians. Jalango, Yes. Ogena, Eric Omondi, Dhiang' Radida. Osum Kapeta. Mini Jackie. Ogena Koko. Moko bende kiana pilipili. Moko bende nyanya gi buskut. Sinyige bobiro MC ka. MC Nyanya. Nyaka buskut, nyaka MC Apilo. Te. Wane MCs watemo mang'eny. Molo band. Ing'iyo kamidwa ketgi an moko seche moko biro bwana. Adwana bed kiang'o. Adier chunyi to samoro nyalo gombo. No bed kama dwaro no. Lakini ida tere kanye. Giko pong. Yomi anangiso gani achagi kama intiere no. Wei mora ga yawa. Inyalo bedo MC maber. Chagi kama intiere no. Use your smartphone. Donja TikTok. Rarua. Chwade MC e TikTok. Kapo ni jogo nyalo chuli. Dong idwaro audience. Ng'enyo TikTok. Ng'eny matek. China okiolo audience kacha lori. Kaw. Bere dida into basa bori wuone ji maraj. Ng'ato dwani promote tiko ne ti chaka gi kuma intieno. An kata ji thum. Kata thum. Asebedo ka chogi. In med mana choga. Yes. Tiang' ing'isi ang'o. Alo dhiang'. Na chogi e thuma moro. Med choga. Donge Nyasaye mwala monitokni. Monde yudada mandiv kod densi wuod nyako chien kaka skiza tune mari. D-Star, apura achiel star, 928 hash. Alala mo Nyasaye no gwedha gi nyara dak. Oteni, osirni kod LTN, Luo Trending Nation. Mailugo ni Dhiang' Radida wacho ni kidwa koro jok madwa choko koro giyor application. Kaber to nego Ori sample. Onego orna sample. Kata otema ne wakungo bedo siep kapok gine ma winj thumeni. Nikech kochoga ni monda promote to nyaka winj gima dwa promote. Iwinjo? Kanye mwa chako gago nyaka winj nada promote ang'o. Antiere gi ineno kopogore gi bedo na Dhiang' Radida iluonga ni Edwin Otieno. An go siepe Edwin Otieno koriwo nyaka jodala wa nyaka mama wage babawa. Then Dhiang' Radida bende nigo siepege. Iwinjo? Koro ka wadwa winjo gini kata mana gi nyuolo koni yawa. Ma wuodwa. Maya thewa michoge weche manywandre gi. Imiya nying mane? Mi company. Okay, loso nyinga. Ano ko choga to. Ingero chogi to wajine mano dhiang' moro. Koro nitiere gik mang'eny monego bende wang'e. It's not just a matter of Dhiang' Radida. Nyinga ni samoro ito kiluore lakini samoro jomoko luore somewhere. Okay. Bas in kaka ng'ama senior wa adwa na mi microphone ne bi konwa gik moko ma oningo ber maber ma oningo bed ni dhi mbele nikech ong'e ni kuma rach nyaka bed gi kuma becho to gi gik maricho ma at least in summary moningo bed ni wasani loko kendo kwa wacho wasani kikwa concentrate jathum kende wan nyaka gi jamiel wan nyaka gi jago bull ing'e most of times wa concentrate mane ng'ama wer to wa will ni nitie jok mang'eny behind that person. Koro mai sami nyalo address gi nikech wan kaka LTN wadwa ni be talk ma wan godo bedo gimoro ma bende puonjo society. Gimoro wacho mokwongo. Awuok e bands, asetiyo gi job bands mopogore opogore. Kawuoyo tada wacho ni tem uru bosses matiyo gi wantiere gi jabul, wantiere kod japiano, wantiere kod jawa, wantiere kapo nitiere yo ma Nyasaye nyalo locho negi gong'ani yo moro mineno kaka ber wegino mondo timre ne ng'ano. Kik idin ne opportunities nikech in kode. Winjo. Kik idin ne ng'ato opportunities.
kapo ni en gima ineno ka ber weyo tim. Kapo ni samoro ng'ato samoro noket ni ng'ano nyaka wuog mana iri. Dhano en nyasach dhano wadgi. Onge nyasaye moro mabiro malo mopogore gi an. An dhano wadu ane mabiro bedo nyasachi kata in minyalo bedo nyasacha. Iwinjo nikech nyasaye nyaka ti mana gi kodi kata an e konyi kata e konya. Koro we kapo ni neno ka nyota wadu wuok we wadu no nyota ne odhi godo kamano. Kiki dinne. Nitiere jotij jothumbe mang'eny mido ka oko ka inyanyasa wigi ok dwane gidhi mbele. Winjo. Koro mano onego wawe e wangla waka. To maber gitimo. Ok dang' wach ni gitimo. Maber magitimo jogo timo maber by the way. Omra jo wangla beyo. Anto kendo ber gi taneno mang'eny kabisa. Jogi ondiko ji tije. Gi provide employment motamo nyaka sirkal ma Kenya. Otamo kaka ginyalo employ jomoko. To jawa to ndiko. Jawa ndiko ji. They are bosses. Kanyo wagone giro kamano. Kanyo gi man duong' kabisa. Gindiko matin magimiyo jogo romogi. Lakini kigimege matin ahinya. Matin muchiwo no romogi. Lakini kik uchiw matin ahinya. Wawacho koso kwa wacho. Mano gima wawacho kama ler. Kik uchiw ne jogo matin ahinya. Kata in ng'iri. Kik ti gi nyithi jowetegi kaponde. Mani wacho. Mana wacho. Koro in kaka dhiang' radida wayudi nang'o ng'ato dwano yudo dhiang' radida onini ga nene Facebook namba ni onge godo ere kaka dang' oyudi mondo koro ugo business odwani promote ne kidwa yuda mondo wago biashara mar promotion maybe intiere gi promote brands opogore like for now antiere gi brands ma promote antiere gi Galaxy Express bende sani ogolo buses malich miwuora ringe pachoka mano brand mokwongo matiyo atiyo gi brand miluongo ni Bespoke Official Bespoke Official deal gi twang'o suits kod lewni mabeyo machalo marwako mano Bespoke Officials en gi base Kisumu Lolwe kanyo brand machaka tiyo godo mar adek iluongo ni Fashions Emirates en Kisumu ouso nengni mabeyo gi wuoche kabisa manyasani yes gi brands mamoko bende watimo go contract moko ma watimo to watieko sana yeah koro kain bende dwani timni ti koda inyalo gona simu namba mar 0768806985 okay number 907 68 wach king'iyo jogi bwana jogi makao namba dong giwinjo namba to giwinjo namba en 0768806985 for MC music promotion or act. I do acting. I do MC or I do event planning. Yeah. Magik mwatimote. Koro kidwa tiyo koda inyalo gochona. Inyalo manya Facebook handle mara @dhiang'radida. Ana dhiang' achiel kende Kenya kae. Makiwinjo moro. Mago tok ji. Onge. Mago tok ji. Gimomiyo na chakora ni dhiang' no bende. Amba kia.
Ikia gimomiyo nichakore dhiang'. Akia. Kwara yo funny ni. Gimomiyo nachakora dhiang' bende. Ma attention osibiro. Akia. Dhiang' nigi family ko songe ko bwana ukiuo. Dhiang' nigi family. By the way, I love my family so much. Above all, gik mwase mbaka go thore gi misewinjo, gi mepok iwinjo, gi miparo te. Ase kendo antiere gi dhako. Nyikoro moga jwang' eru kamano, amor bedo kodu e thuolo. Ay, otiek shone. Nyikoro moga jwang' wagoero kamano ne LTN mabende osemanyowa, osesayowa kamanyowa makoro waseyie mawabire wangire ne. Wago nero kamano. Owuoyi matiyo matek en bende Marinas muneno ni. En wuoyi matiyo matek. Wuoyi mabende okohero mare kende. Obiro bedo king. Ane mamiyo ji tich mar bedo king e pacho ka. Ahinya te pawa jawa ka. Kiwinjo ka wacho ni king, ng'ane king. Chikiti kindi ng'e maber ni onge king moro mana masewacho no. Kaka sani jawer ma king en. Jawer ma king sani gien higa mar 2024 ni. Higa ma wane thagruok mar Ruto ni. Higa ma wantiere ni king mar Ohangla en Amiso Thwango. Paro ne wan sawa. King mar Ajawa en Amiso Thwango. Ma king'eyo moro to mari no badhi. Mari ibe chieng' moni bede king ka Nyasaye okonyi. En mane gima nyalo mi bede king. En mana ni ka wami advices maber mitiyo godo maber. Ibiro bedo beda king. Ok ibor gi bedo king baba. Achiegni gi bedo king. Ai chiegni sethagori. Kinde moro ne miel mane tie yien Migori ng'ama no ngar ni chop Nairobi. Okay kamoro ge. Dodonge ichopo ma ji oneno. Kendo tinde an gi light. Kendi lawruok kodi nyaka gej managers madongo mag Joangla. Yaka producers. Negi ng'eni negi lawre kodi. Dini sik dala ukucho chete yen kama ne miele thumbe Amiso Thwango ka. Bedi negi yudo ng'ama negi lawre go. Onge. Ibi chendo. Yakoro mogero uru kamano ahinya. Mapodi luongo ni LTN Luo Trending Nation. Wagon wero kamano nikech une mumiyo wabedo ka. Dhiang' Radida kon jogi ni an Dhiang' Radida. Mondi yudo sana sira kod Beryl Gordons kaka skiza tune mari. D-Star, abora chela Rio Star, abirio abora ngwen hash. Oteni, usini kod LTN, Luo Trending Nation. Nyikora moga jwang' an iluonga ni Dhiang' Radida, music promoter, Ajawa promoter 001 in Eastern Central Africa, plus Kenya, and plus your village, and the whole world. Let's support LTN, Luo Trending Nation. Thank you so much.